Ai, kela uko moro. Dia umbero no. Leo ni daya. Ya ya albura nada Jawa leo ni do yo ya gwate dala. Vamos. Aparo mano denye man wala ko tum Jawa. Wanga kaw leo ni da to barungu o denye mano riwo lwete rungu ne go diri wiya. Gwata ne mame ko bayo ka ko. Ibe ki witi gi no. Leo ni de lengo lewi. Litindi. Leo ni da paro kwa gabal. Muguta machipi digo leo ni da dola. Kadanga bikonyo ngika. Bangi mimi akata mere mabe balingaling. Ma por ngato biro madhe chacha wangore gi ui kato madho chacha. Losu gigo. Leo ni da yai. Gigo wakana kana do. Leo ni da nyaka no ganjo. Dako makano dhi dirani to chiemo makata poko gone karibu. Kose donje kuo. Leo ni da yai. Dako makano dhi niang ng'ato to turo wiye adek. Balingalinga yai. Niang miye mana gi mono chiko. Leo ni da yawa. To Nyasaye oke chunyi kamukwe. Mayo. To losu gigo. Wangi bigi muode nyoyo. Gimbe chieng monde gi no tho, Joshua gi nigo. Ina nyola maonge lit. Ni kaka chiego to chagi penja gi man go yawa. Ni eka koro donje wach chiega. Kasre uru gi chiegni donjo ka.